Kawuono en odiechieng' maduong' ma piny Kenya ka isomo budget maromo Sh4.2 misomo kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Ikruok duto ni kare od bura mamalo kama idhi some budget ka wan gi jofwambo mag od bura kanyakla koda e apis jatend migawo John Mbadi ikruok ne somo budget. Watudre gi jafwambo mar AFI Nyakidi mantiere e boma ma Nairobi. AFI, geno mara ni winja yo makare nyiso ni nyaka sani ang'o gini misechokonwa kanyo AFI Nyakidi. Erokamano ahinya Lydia, wabiro ni achiel kachiel kowuok e od bura mamalo kata National Assembly. Okinyi ma kawuono ne higaluf ariyo kod auchiel mabende budget no duto omenda moketi en shillings N2 kopogore gi ma higa mokalo mane en shillings N4.3. Bende kirango budget no makare sekta mar somo ema bende oketne omenda mamalo ahinya. Sekta bende oketne maromo shillings billion 700 kod indigi jaod bura mar Uriri mano Maknyamita matin walalre paro mondo wawinj ni to omenda duto moketne sekta mar somo niendi bende nitiere kaka odhi bero sekta no endo mar somo, nikech wasebedo gi ywak makagi kacha higa mokalo ne wantiere gi jopuonj mag JSS mane ywak ni mondo ondikgi e yo mongirore. Gie sani erokamano jaod bura ma Uriri Maknyamita kuom yie loso kodwa. Sekta mar somo oketne gi omenda duto maromo shillings billion 701.1. Iparo ni omenda niendi ere kaka odhi konyo sekta mar somo? Mokongo ada wacho ni king'iyo pesa makoro ketne somo e gani kikompea gi higa mokalo cha tiyudo ka koro tere malo matis. To kata kama tere malo ni pod ok onyal romo nikech somo e gima duong'. King'iyo kwan mar jopuonj mokwongo mantiere to pare ni pod oyudo ka skunde mang'eny pok oyudo jopuonj madwarore. E higa mwadhieni winjo ka ker olando ni odwa ni mondo omed ndiko jopuonj mang'eny. Sani gisendiko jopuonj madhi 76,000, gidwa ni mondo gichak gimed ndiko jopuonj moko e budget makoro wadhieni. Omiyo wageno ni ka pesa no otigodo maber e gedo mar skul ahinya kato ka treasury bo release pesa in good time makoro jopuonj ok bi ywagore ni capitation ywak mosebedega ni capitation deko. Koro kaluwore gi pesa mamed sani ni odwa ni mondo treasury be koro tim tije matek mondo releasing pesa madhi ne skunde otimre in time mondo koro ka mondo wanene. Part of pesa mantiere kanyo nitiere bar infrastructure. Gini mosekalo gi nitie pesa mang'eny miketo ga mag infrastructure Ministry of Education to kwane ka pesa no chopo mwalo. Iyudo ka ng'eny skunde pod oketo mana geno kuomgi e gedo moro amora e CDF. Iyudo ka ministry mondo mi ogitim gedo ok time maber ahinya. To kata ka gipogo pesa tiyudo kopoge mok maromre. Iyudo ka gwenge moko mi mang'eny, gwenge moko mi matin. Koro wageno ni sani endi kaka pesa no medino onego bed noromo, lakini pod ok oromo ahinya. Ng'eni mane pesa madhi konyo wane nyithindo madonjo e university, onego mi nyithindo pesa madhi e university. Sani endi kipenjo kata jo TVET sani endi wadhi loro dweni to karibu almost billion 14 mara gi poko megi. Kodo ka capitation mag TVET podi chendo. Koro pesa ni dhi tiyo university, odhi tiyo TVET, odhi tiyo basic education ma in secondary gi primary. To include human resource, training to gi development. Koro wa hope ni mondo wane ka pesa no be kelo lokruok maduong' ahinya. Kaluwore gi curriculum masani koro be wantiere godo, odwa ni mondo wane ka namba mag jopuonj odhi malo. Mabe kaber sirikal onego ng'e ni jopuonj adi mosegraduate, nikech skunde moko ing'e ka skul mar secondary iyudo ka japuonj mondik mar sirikal gin jopuonj 2 ei secondary, moko gin mana board michulo gi jonyuol. To demand mar skul no samoro kata nyithindo 18. Koro sirikal onego med pesa no to ng'eny ne oter mondo ndik no jopuonj mondo giyud tich.